Kapod wantiere weche motudore kod oula en ni ji abich owito ngimagi ka 11 resi e aora ma Kwamwiswi tok lori moro temo yoro kata obedo ni ne opong' du e kaunti ma Makueni Onyango ma kawuono. Kaluwore kod joneno, lori no ne riko ting'o kokoto kowuok Sultanahmud kochomo Kasieku e kinde ma jodak nokwayo derep lori no mondo oting'gi kendo okonygi e kalo aorano mane opong' kendo osechako ng'oka. Komachielo, chenro mag wuoth ochung' e apaya ma Wamba kochomo Maralal e kaunti ma Samburu tok koth mapek miyo aora Parasilingia muomo. Ma e chal kethruok kod lal ma koth medo kelo e gwenge mopogore opogore e pachoka. En picha mane omaki masane osekelo buok ahinya. Lori mane oting'o kokoto kod dhano yoro aora ma opong' kendo bayo makelo masira. E pichni ma jopiny ne omako, nenore ayanga ka pi ywayo ji mathoth mane oidho lori no, ka nyaka sani ringre 5 oseyudi ka ji mamoko 11 bende oseresi. Kaluwore kod joneno, lori ni ne owuok Sultanahmud kochomo Kasieku mane konyogi kalo aora Kwamwiswi. E kaunti ma Samburu, nyamburko mating'o jowuoth kod mag ji giwegi ogoyo tach e gwenge ma Parsilinga e apaya ma Wamba kochomo Maralal, kama wuodhgi nong'adore nus tok aora Parsilinga muomo nikech koth mapek. Jowuoth duto nonindo oko e koyo otieno ma piny orugodo kawuono. Sisi ni wakina mama wa kujitafutia, wa kwenda masoko kujitafutia. Na sasa saa hizi mpaka masaa hizi tumekaa barabarani kwa sababu ya maji ambayo imenyesha, mvua imenyesha, malaga imeteremka sana. Sisi ni wakina mama ambao tunajitafutia mpaka masaa hii ni saa 4:30 ya usiku, tumekaa hapa kwa masaa 5 kwa hii barabara. Hakuna mtu ambaye anapita. Nimetoka soko, nimelala hapa. Watoto sijui wako na nani. Mimi ni mtu wa kujitafutia. Watoto wananiangalia na nimelala barabara. Tafadhali viongozi mtu angalie barabara. Mtawekee daraja hapa. Tafadhali tukienda masoko at least tuendeni safe. Mvua ikinyesha hatuna amani hapa. Nochuno jowuothgo mondo omok mach kaka yorno mar rakore gi koyo kod suna e otieno no. Kama mnavyoona, tumelazimika kuhakisha moto wa usiku huu kwa sababu tulikuwa tunaendelea na safari. So maji imekuwa nyingi sana, ikatulazimika tuhakishe moto tuweze kuota ndipo sasa tuendelee na safari. Hapa tumefika karibu masaa 8 iliyopita. Kuna watu wamelala tena juzi. Leo pia kuna shida ya maji. Tunaomba serikali at least weka daraja hii barabara. Maana watu wanaumia sana. Hapa pia kuna madereva wanasema kuna watu wanaenda kwa chini na hawajafika mpaka saa hizi. Iwapo kuna mgonjwa hapa hivi, mtu atakufia barabara tu. Kaluwore kod jowuoth, aora no osebedo ka ng'iko chenro mag wuoth kinde duto ka koth chwe, ka koro gikwayo sirikal mondo gero lalo manyalo miyo chenro mag wuoth ok chung' kinde mag koth. Mimi ni driver wa hii barabara tangu kama 15 years ago. Na ile changamoto tumekuwa nazo kwa hii barabara zimekuwa mengi sana. So ningeomba serikali ya Samburu at least tuangalie hii barabara kama ni laga atuwekee kama ni daraja kubwa mrefu ya maji yamepitia chini ili hii shida ituondokee, kwa sababu hapa hata magari imeanguka mingi sana, imeishia hapa. E kaunti ma Narok, jodak moheo 100 sani koro jot e skunde kod kanise kuonde moting'ore gi malo. Jogo mochung' ne arita e gwenge ma Narok ma milambo dhi nyime kod chenro mar daro anyuola moyudo midhiero tok sienyruok mar lowo. Jalup komishona ma Narok South Flex Kisalu ochiwo siem ewi sienyruok mar lowo manyalo timore gwenge ma Chepalungu, Torokiat, Pambanik, Kitopen, Katama kod Olosokona. Jodak onyis mondo beda kicha e kinde ma koth medo chwe e pachoka. E kaunti ma Busia e ward ma Bunyala North e kar chung'od bura ma Budalangi, familia mathoth odar kowuok e mieche gi nikech pi oula. Tesendo bila ma Mudembi kod skunde mathoth bende pi opong'o. Jodak gi ma Mudembi kod Mang'ong'o koro kwano lal maduong' magiyudo kaluwore kod pi oula. Kwa sababu njia zetu zote zimeshikwa na maji, soko yetu iko katika maji. Sasa huu mzimu ambao watoto wanataka kurudi shuleni, njia watoto wanaweza kupita wakienda shuleni hakuna kwa sababu ya maji. Mashamba yetu yameliwa, nyumba zetu zingine zimeanguka, zingine bado zijengwa lakini ziko katika hali mbaya. Jogo modake alworano koro wacho ni mano e mokwongo mapio chopo kanyo, gino makoro kelonegi achiedh nade mang'enya. Nyoka zinatembea juu ya maji zikiingia kwa nyumba. Vile tunakula, tumeshindwa tutakula namna gani? Tuko na shida ya maji, hakuna maji ambayo tunaweza kukunywa, hakuna mahali tunaweza kwenda haja ndogo ama haja kubwa. Tuko tu hivyo unakaa tu kwa mlango bila chochote cha kukula. Tunaomba tu ya kwamba hii suluhisho tena ipatikane kwa haraka, hasa zaidi katika kuanzia na Malo paka Ruambua ndakane wekwe ile drainage
barabara zilitengenezwa na hawakufungua vile maji inaweza kutembea. Magitimore mana kodong dalo machuok to iya uskunde mapachoka kapenjo maduong en ne to sirikal ni kod chenro mane mar neno ni somo okorochore.